Agone Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochako loso thuolo mondo owuoye kodwa koluwo wach mondiki. Adwa nasom moriere kawuok e muma mar Isaya 61 chakre 1 nyaka 3. Muma wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ni joma odhier. Oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira, bende mondo ahul ni joma omaki ni koro gin thuolo, kendo ahul ni joma otwe ni koro ogonygi. Bende oseora mondo ahul ni ma e higa ma Ruoth Nyasaye biro gwedhe joge, kod chieng' ma Nyasachwa biro chule kuor. Abiro hoyo chuny ji duto man gi lit, kendo gik ma abiro miyogi e magi: maua mabeyo kar buru ma gibukorego, kendo mor kar lit ma gin go kar lit ma gin go, kod pak kar bedo gi chuny mamool. Enoluong-gi ni yien mag tim makare, ma Ruoth Nyasaye opidho mondo oyudgo duong'. Apako Nyasaye maduong' mar yuoro mar ndiki, Nyasach ono, Nyasaye man kod nyalo. Okinyi sani awinjo ka chunya odudo ka roho mar Nyasaye opong'a mondo awuoye gima iluongo ni jela kata twech kata tij misumba. Adwa nawuoye adekgo mondo ing'e gima adwa nawuoye malong'o kiyudo kore kendo iyudo kama inyalo mako mondo ka ang' atieko to walamie kodi Nyasaye. Adwa nawuoye gima iluongo ni misumba. Misumba en ng'at momaki ka piny kod piny ne gore to ae piny moro olo piny machielo to joma nie piny molo ikawogi mondo gidhi e piny molocho e yor ang'enge e yor thuon kata yor teko ka ok giyie to ilokogi mondo gibed joma tiyo ni joka en tich mamoko ok ne giseng'eyo to moko thoro bedo tije matek misumba onge haki Oonge gima onyalo wacho ni ma mare. Onyalo tiyo higni mang'eny gi ndalo mang'eny gi dweche to ng'ama chule onge. Gima paro nonyalo jivunia en chiemo moko mochoki e yor chandruok momiye mondo ocham. To tich totiyo matek monyalo tieko puodho, onyalo gero ot marum mana kaka jo-Israel, jo-Hibrania kane nie piny Misri noketgi gi tich misumba ma gigero ute mag piramid gang'enge maonge kia wach mar atuo, onge wach mar anatin, kia onge wach mar jowadwa yacha nyalo nyuol. Mon ma yachgo ni iketo tij misumba mane ginyalo tiyo tije matek kata odong' ndalo to nyuol to otiyo atiya ma nyaka onyuol kama otiyeno. Tij misumba rach, aparo ne wuoyi gima ing'eyo. Dhano bende nigi tich misumba to ae koro ka nitie jajela. Jajela en jalno momaki kuom gimotimo marach to omake gi joteko ma thothne othoro bedo polise tae ting'wane tikete e mitoka mar Land Rover to ji otimo kode kodiaga kata Shimo-la-Tewa kata otim kode choo e piny Nairobi industrial area idhi tweye nikech gima notimo marach samoro nokwelo samoro nogo ng'ato monego ma inyalo mak materi e jela to thothne be joma nie jela koluwore gi nonro mosetim moko bende ok ni kanyo nikech osekoso ohangni gi weche ma ng'ato samoro odhi adhiya to okawo wach maduong' to oketo kuome to nikech dhoge pek ok onyal dhi tetea opo ogik Shimo-la-Tewa e piny Mombasa matwe higni kata par e kosa ma ok mare. Apako Nyasaye maduong' momiyo iwinjo gima wuoye. Ka dhano nosekoso e puodho mar Eden ka jachien owuonde, to dhano ne teko kod nyalo gi loch ma nomiye nogol kuome modong' duk thing'iny. Odong' koonge gi nanga mar loch, to odong' koonge gi teko, odong' koonge gi gima onyalo wacho ni mare. Jachien nokawo dhano moyawo jela ndogo gi jela kubwa, mokawo dhano orwake ei jela kanyo. To kaka i jela tije ng'eny momi joma nie jela. Nitie joma tedo ma tichgi ng'iyo ni chiemo chiek maber. To nitie joma tichgi en mana luoko kunguru ma ji orwako. To nitie ei jela kanyo joma tichgi mana beto ginyalo beto ka onge yueyo. To kendo itimo mano ka askari mar jajela nie toki gi nanga kendo ochwadi gi nyaruga to gi gima giting'o mag sekre geny. Ionge haki, in ng'ama kata kadwa dhi e cho to ikowo nikech inyalo pondo kidhi e cho kuno. Jajela onge menyu monyalo wacho ni an adwa ni kawuono acham rech, ki adwa nacham ring'o. En ng'ama oketi maonge kore. Kata kotwe higni 20 to mane ma jodala girito nyaka chieng' monene. To dhano ka nose losne jela gi Satan ka weyo jela marwa mwang'e e piny ka, koro wawuon nie jela e kiroho. Satan nodhi moloso jela mar kiroho, to i jela ka dhano nodonje mochako tiyo tije ma ok mage. To jachien nokelo ne gik matiyego. Achiel, dhano noketi e jela mana mar tuo. Osiepna, tuo nyalo tuoyi motanda mane ing'iewo 6 by 6 iaye minindi e dier ot. Isik imodho pi nyaka piny ru. Rem rami ma gima inyalo timo onge. King'iyo joma ngima kakalo mbele ni iyi nyalo wang' matek. To gima inyalo time maonge nikech jachien oketi e jela matek. Nyaka chiemo ma yande ihero ok inyal chamo. Ing'iyo to chunyi malewi. Ikoni goluru rech e mbelena. Awinjo ka gima dwa ng'ok. Tik marach ema goyi. To mago chiemo ma yande ihero. Mano jela maduong' monyalo ketie Satan ang'eye. Samoro keto wang'i gi tar mar chode mar mayo ji chuogi. Adiera gima timi kia. In chuo ji emidwaro. Onge misedwaro mari maonge dhako. Chuo ji ma kineno tidwa ni gam kotenga mogamo nyagweno. Mane midwa ni dhigo. In mane gima teri kuom chuo ji. Kendo kama ikale mon goni uyo uyo. Goni koko matek. To mae momiyo Yesu onyasa mobiro gi malo gi sikat mondo imakgo yawuot ji gi chuo ji mong'eng' e ndara. Taduoko ni Nyasaye maduong' erokamano nikech ma odiechiengi jela mineno intieno ibiro tieko marach. Awachoni nitie jela mar maisha to gi minyalo negie ng'ato. Gimineno itimo ni chuo jino biro miyo pala dong' e ng'eyi kata e bund iyi. Dwar Yesu kapod ingima. Apako misinga mar lweny. Nitie joma jachien okawo kete e jela bende mana mar lweny ma en kiwuoyo kode to owacho ni niya ni an ng'ato ok nyal dwoka kendo kama inenani an gi ywa ma kinyono tiyuda kanyo. Adier osego mogo nyaka dagi monyuolo ne dichuo. Kata en kama ineneno en gi gomo gi kuong'. Dhoge mariek osetimo gik mang'eny ma lweny okelo. Lweny osemiyo make dipar kitere kodiaga ma us dhok ma dhok orume kur nikech weche teko mar lweny. To winji, donge ineno ka dendi ogo kiragi kiragi. Chalo ka gima osechuoyi pelni gi runge mang'eny osechwadi ma kata koro ing'iya donge ineno ka gima ilal. Tapako Nyasaye maduong' manyalo wuodhi e jelano kawuono. Samoro in e jela mar kong'o. In ema imadho motamo ji madho. Ing'eyo kuonde ma kuong' nitie e kor gweng'. Idhi e kuondego kibano longi nyakonchiel tiwuotho gi tiendi lilo kiyoro tho gokinyi. Ong'eyi e kor gweng' osiepna. Otami e chiemo kendo kata kirawo kamoro kimiyi chae tiwacho ni kar miya chae to we aura we an chae wang'o dhoga. Idwaro gimimadho ming'ir laki. Winji to idong' ineno ka gino osegik kodi kama rach in e jela. Idwa ni tim gima ber to ok inyal timo. Ng'ama nie jela ok nyal gedo dalagi. Ng'ama nie jela ok nyal dhi pimo sut kama ipime sut e telai. Ok onyal. Ng'ama nie jela be ok nyal wuok oko ni moso joma kalo e ndara ni beruru. Onge otame. Odine kama oneno go. Onge. Ong'amo kwamo. Dongi be ineno kikwamo gi kong'o. Dala uto ji osome tidongo. Eh, samoro ibe ni somo tidong' gi kong'o tinde midhum gi e kor gweng'. Kama welo nitie to in emisudhiri pile kidhiye. Winji, Yesu nyalo wari ja Nazareth nyalo maki gi lwete magoli e kong'o kata en mar ura manolokni. Oh, mane ji obetie piny moyang'ie diel kata dhiang'. Kiluongo go nyingi kiywayo gi tung' mar abuga e kor yamo malo ki oseti oketi osiepna yie tiyo gi 200 e kong'o to jogi nindo ket ma nyaka pasia mogeng'o korka nindo gi korka yueyo emikawo ige ikawo mitwang'o go sati jachien kong'o timoni gima tek omi iwuotho gi wuoche mopogore kuonde ma ji owite wuoche mikwanyo nikech kong'o rani to apenji to idong' neno ka inie jela otami nyaka e luok donge ineno ka kama intie kibet e mbele ji to ji manie kombe kadhi dwaro kama betie moko donge ineno ka kong'o oketie ura maduong' kata idhumo kisungu ni wan ne wasomo ka e to somo tisomo kadagi donge ineno ka kong'o rani mano jela maduong' ma jachien oketie monego ine apako Yesu thuon e jela kanyo nitie joma jochiende oketo ni riembo mon osiepna dhako ma in gono be aneno kichiegni riembo ni ni neno ka wuoyo gi yuore kia ni nodhi chiro sa ochiko to duogo 11 ee 3 mosedhi kata 4 mosedhi be ji ong'eyo jachien otami ok inyal bet gi dhako idondri ralep oketi e jela mar misumba onge ohala miyudo e gino osiepna winji donge ineno kidhi tho misumba maonge dhako nikech in e jela ma jachien oketi ok inyal bet gi dhako iriembo mon mabeyo mating'o sikegi ma ji rom geyo kamako umgi ni ei to ma dhako ma jaber monyango riembo yaye onyango dwa kendo malaika to dwa kendo dhako mane ji ong'e ji wuoyo kuomi marach osiepna inie jela kata inie mbele ji ni be koro iting'o badi idwa wuoyo e buch anyuola buch barasa mar chief to mon man kanyo moko nitie magore mana gi gogi ni nee nee koto wacho ang'o nyocha oriembo dhako ma jaber dhako ma puro dhako ma notieko puoth dagi tok dala kama otieko te dhako ma puro katinga nyocha oriembo ne ko noting'o bado dwa wacho ang'o e mbele wa ka osiepna mano jela momiyo omo pi tisebedo ng'ama duong' iting'o pi to kod lewni masanje bisen kidhi luok aora nikech dhako onge donge ing'e ni Yesu ja Nazareth nyalo wari kawuono magol jochiende mag wasumbni momaki go apako ja Nazareth apako teko mar Yesu jal manitie apako jal manyalo yawo jela noyawo ni Petro ka Jona otieno tir noyawo jela ni Paulo mawuod Paulo mawuod mawuod Albert to yawo nyaka ni Sila ogolo oko koni wuoguru oko Kawuono ni ng'ama oketo we jela odong' gi lwete lilo. Apako Yesu ja Nazareth. En ema en go fungu mar yawo jela e lwete. Nomiye lela chieng'no tok dala Jerusalem. So chike wang'e. Apako nyal manitie, apako thuon, apako jal ma ike ng'eny, apako mwami ruodh ngima, apako chakruok kendo giko, iluongo ni Alfa gi Omega, apako jal ma nobiro e kido mar Melkizedek, apako jadolo mar jodolo, apako janabi mar jonabi, jal ma jochiende oluoro, kata gibed jochiende 80 momaki motwang'oni e jela. Jehova kawuono osemako kifunge lwete, obiro yawo jela kawuono kiyie kuom Yesu ja Nazareth. Apako Nyasaye mar yuoro maduong' mar ndalo. Awuoyo kodi mama, samoro rwaki e jela mar kong'o gi ndawa. Osiepna in e jela mar ndawa. Imadhe okinyi sa 7 sa 8 odiechieng' achiel paket 2 ipakri ni in paket achiel iloyo. E to konyi gang'o? Donge ineno kokelo kuomi mihutu? Dhogi dum kata kama ji ok onego bedie. Kendo kata inyiero tiumo dhogi gi lweti. Gima ndawa otimo ni ing'eyo. Lepi otucho te. Ee, iluongo ni madho ndawa, ndawa ok madhi. Gimimadho en pi kata juice gi soda. Orocho pachi ok ing'eyo jachien rach. Jela moketie no onego iyaye osiepna. In to donge ineno ka kata jo afya be wacho ni uvutaji wa sigara inadhuru afya yako, to in pod imadhe. Imadhe miyud ka kori oyweyo ka firimbi migo e pap ne jo mpira. Onego wuog kodi sani mondo ing'e adiera ni jela ma intie no rach onego iae. Duong' gi pak gi loch odog ni Yesu thuon ja Nazareth. Donge ineno? Ka ndawa osetimoni marach, ipenjo ni ndawa otimo ang'o? To in donge ing'eyo ni ndawa osemiyo ute mang'eny oliel mach ma ji otho e igi. Iwacho ni ndawa otimo ang'o? Ang'o momiyo tamruok ni ndawa ok nyal tho madha madha? In idong' ineno koketi e jela ma kata en sa 5 otieno tikawo nyakwari ni dhi teri kuma ing'iewe ndawa ni ok inyal nindo gi ndawa, ok inyal nindo ka ok imadho ndawa. Ee, mano jela oketi e tich misumba maonge misara. Yesu biro miyi yweyo kawuono. Awinjo nyalone gi tekone nitie obiro timo. Apako Nyasaye maduong'. Oketi e jela osiepna mana mar mayo nyithind kiye gi mondo liet e lowo. Ee, mitoka to ero nie kanyo. Ne chwore oweyo ne pod ochung'. Isechako timo mipango mar kawo mitok dhako ma chi liel. Ee, igogo kwano. Mano jela ji ong'eyi. Nyocha ithago chi owadu maduong' ma ji oneno. Ee, koro ilokri ni chi owadu matin be idwa kawo. Gige mane chwore owego. Odong' buga gi nyithind kiye e lwete ka onge ng'ama konye. In mane ming'eyo? Mano jela maduong' osiepna to we awachni. Ondikie muma ni ng'ama sando jachan kata nyithind kiye gi mondo liete. Mano jal masoko wang' Nyasaye. Ibiro romo gi dera, ibiro romo gi ywak, ibiro romo matek, ibiro romo gi ngimani kolal. Nyithindi mipako ka guogigo biro neno kamoro kwamo e jela matek. Winji Yesu ja Nazareth nyalo wuoyo kodi sani gokinyi mondo iwinj ni Yesu dwaro ang'o. Osewale en man gi teko mar golo joma nie jela oko. Apako Yesu ja Nazareth. Duong' gi pak kod loch gi teko jogni. Samoro in e jela mar loko nyithindi nawi kod ndagla kod majin. Ji wacho ni niya gi majin Mombasa. Jomoko be wacho niya go Sambawengwa e piny Tanzania. Ee, bilo be in go. Irundo go yawuot ji mobiro gi mitokni e kor gweng'. Ji ong'eyi. Nyithi jirani in. Joma timo form 4 onge madhi university. To mochako wan wer klas 6. Kiromo kode mimose gi bure lweti. To roche ok odhi mbele. In e jela osiepna chunjego biro ywak e mbeleni. Kata pok itho ibiro nenogi. Ka gibiro kama gwar gi ji mitir. Giwacho ni nimonowa nang'o? Nimonowa somo? Ninego kapod watindo wan mbuga. Wagogni biro ywakni osiepna. Yowuoyi biro ywakni. Mon matindo mamiaha mani rocho motamore nyuol. Ee, biro ywakni. Nyithindo mani nego kuom mon machako dong' e thundegi. Mochak mon go ni jokisoni. Biro ywakni, biro ywakni. Dwar Yesu kapok itho. Mondo ogoli e jela mar masira mar chien. Maneno kochimo dala ni tir. Yesu ja Nazareth biro goli oko kiyie. Apako misinga mar lweny. Apako Yesu jal manitie. Jela ma intie akia. Iwinjo kijana. Samoro inie jela mar kuo. Isedhi ming'iewo nyaka bunde. Imayo go ji e dukni. Kuonde M-Pesa iwuothe. Ituro mier gotieno. Ing'eyo joma ni kapango gi joma ni e dala. Winji. Jela nino ibiro dong'ie minindie rembi. Yowuoyi pimi, polis pimi. Sirikal pimi, jodong gweng' pimi. Osiepna dwar Yesu kapok itho. Dwar Yesu thuon. Ibiro nindo e rembi gokinyi ka ji chiew yudi. Jachien nyalo teri migal ni ringe mtere muko. Kar oteri e bur matororo ma ok nyal rumo. Ibiro lal kuno. Ma kari ji nowil wich nowil go. Dwar Yesu thuon ja Nazareth. En ema nyalo goli e jela. Awinjo simba ma dhood Juda nyakwar Jesse. Jal mane opuodhi e lela. Ka jodongo 24 obet piny. Ipenjo ng'ama nigi kifungu onge. Malaika wacho ni wan waonge go. Jodongo 24 wacho ni waonge go. Kifungu noyud mana kuom simba ma dhood Juda. Nyakwar Obed, nyakwar Jesse jal ma wadwa timo nyinyo. Osiepna jo-Yahudi ong'eye. Sama nokuombo maber Kalvari, Yesu ja Nazareth nonene ka chieng' gi dwe kod sulwe oringo wang'e. Sama nokuombo maber e kar pi mar Bethsaida, mane jotuo donje, jatuo mane osetieko higni 38 ema nochango mowuok e jela motimo neno ni jowadwa wuok e jela. Sama nokumbo maber gi kifungu e lwete, muofu mane ni Jeriko, Bartimeo ma wuod Timeo, wang'e noneno mowuok e jela karingo kod jowadwa ni gima ng'eyo ni chon nyocha an muofu to koro taneno. Ka Yesu oyawo jela, ibiro timo neno, ibiro wuokie kong'o kata dalani ma kong'o pong' osiepna, kata in janyuo kong'o, iwacho ni nyuo to kong'o ok imadhi, eh, kong'o to ok imadhi, to in donge ineno yawuot ji mirano, donge ineno nyi ji mirano, gimitime kong'o no waseng'eyo, kata gimirudogo kong'o waseng'eyo, kata en bad dhano mane okunyie bur e siwendi emirudogo kong'o miranogo wuoyi ma kata obed japuonj to lal kanyo, obed jasitima lal kanyo, obed ja kaunti lal kanyo, obed daktari lal kanyo, obed dio lal kanyo. Waseng'eyo to gik mwicho nikech nitie teko mosa e polo mapingo tekonino. Ibiro neno lweny dalani kanyo kata ipako ni ipuonjo nyithindi gi kong'o, ipuonjogi gi masira, ipuonjogi gi dera, ipuonjogi gi ywak. Dwar Yesu ja Nazareth. Ondike Muma ni kata richo ni kwar ka remo, Yesu nyalo luoko gi kod rembe magi chal kaka thuluji. Onge richo ma Yesu ok nyal weyoni mama. Onge richo ma Yesu ok nyal weyoni. Dwar Yesu ka ndalo podi. Dwar Yesu ka pod iluongo ni tinende. Okal e jela ka jela. Odwaro ng'ama ywak matek. Monyalo yawo ne jela mondo owuogi. Samoro jela moketie en mar ndulme. Osiepna gino kuodo wiyi. Kata in e wuoth irwakori. Onyalo goli e kom ilwar piny. Ma wang'i moro ema ji buogi. Winji osethagi mang'eny. To Yesu thuon ma dhood Juda jal ma ike ng'eny. Jal ma duonde wuok aora nyalo goli oko e jela. Kawuono awinjo e tekone. Okinyi sani osechopo entie. Awinjo kosedonjo e odi. Osekelo kwe, openjo ni kwe bed ka. Ajabu dwa yawo jela ka jela. Jamidekre manie otanda no. Ajabu dwa yawo jela. Jal mane oseriembi e tich. Ajabu dwa yawo jela. Jal mane oseriembi kama otede. Ajabu dwa yawo jela. Jal mane oseriembo chiege. Ajabu dwa yawo jela. Jal mane jogi osetho te modong' gi nyathi achiel. Ajabu dwa yawo jela. Awinje kodwa yawe. Duong' odog ni Simba. Duong' odog ni Janazareth. Duong' odog ni Misango. Yesu kawuono dwa wuotho e jela ka jela. Jomoyie gi nyinge obiro golo oko ma kata nduru ok ochul. Jomoyie kuome odhi golo oko ma kata nduru ok ochul. Awinjo thuon jal mane oting'o musalaba chakre sa 6 oting'e nyaka sa 9 ka musalaba oketi ataro kama kodong'. Ka jabu dwa loso piny, okoni nengo ni en nyaka chule gi remba wuon. Onge ng'ama nyalo chule mondo jogi wuogi e jela. Nyaka chul nengo mar ng'ato ka ng'ato. Kata nogoye fain mar tho, kata noketne jela mar maisha, kata noketne dhi nyonge. Adiera kama intie ni iseneno tho e wang'i, ineno ni gino ok nyal resre, ineno ni ng'ama biro goli onge, king'iyo anyuola ni tidong' nono, to onge wach Yesu osebiro. Kawuono ng'ama oyie ni dwa wuokie jela, ket aketa lweti e TV no, kaminene kaminenano, ket lweti e TV ti imi wang'i mondo walam kodi. Awinjo ka tekre Nyasaye dwa muli kanyo kata osechayi ni in dhako modhier momi pange shopping center idong' gi nyithindi kuno ka dichuo to winjo tunya gi dhako machielo e piny machielo keta keta lweti jela no iyawo kawuono chuori wuokie jela apako nyasaye maduong' apako ja Nazareth apako kingi mar kinge apako jal manitie Nyasaye ondikie muma ni kawuono ni en odiechieng' mibiro gwedhwa nikech iyawo jela ibiro keto joma otwe obed thuolo Jehova gimiwacho ok okalo ondikie muma mar Isaya 55 matin 11 ni wachni ok a e polo madogi ka ok otimo gima okele mama nong'iya oywak matek ni jela olimo dalane Jehova yaw jelano igol nyithinde oko Jehova yaw jelano igol chwore oko Jehova yaw jelano igol wedene oko Nyasaye maduong' kata en mar chode madhi gi dichwo kata dhi gi dhako Jehova yaw jela igolgi oko Jehova kawuono en odiechiengi migologi e oko e jela ma jachien oseketogie Nyasaye nikech jadiera chang ng'ama tuo gole oko Nyasaye ng'ama nigi dera gol oko Nyasaye ng'ama nigi parruok gol oko erokamano ruoth nikech isetimo Jehova parna jotich Nyasaye parna wuod Obul ma wuod Alego Jehova kama entie Parna jatich Nyasaye Joseph Mawudu Dindo, parna jaoda miluongo ni Marceline Apiyo Maroche kama entieno. Parna mama miluongo ni Elido Wino Nyalang'o nyako Kise ka en e piny Rambugu kanyo. Parna go Nyasaye, parna jolweny, parna jatich Nyasaye David Mawudu Muga, parna jotich Nyasaye mang'eyo Jehova mar polo. Erokamano nikech in Nyasaye mar adiera. Parna wuod Ombok ma wuod Ringa kojwach Parnago Nyasaye kama entie, kama entie no. Simeon mano dichuo, parnago Ruoth mar ruodhi. Asepaki ka an gi yie ni Jehova iseyawo jela e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Apo ka nitie ng'ama nyalo dwaro ni mondo wawuo kode kata mondo alamne kata nitie wach mathage modwa ni wapimie kode mondo wakonyre. Nyasaye osetimo mang'eny, osekonyo ji kiluwo wach minene yalo e TV ni. Koro adwa ni mondo amiyi nambana mondo itudri koda. Nambana en 07 400 87 57 5. Anwoyo kendo 07 400 87 57 5 inyalo gona simu kamoro amora an jatich nyasaye an e piny nairobi ka kendo nyinga gin samuel maroche bishop samuel maroche ma wuod ogola ayudra kama iluongo ni olympic e yo kibira kidwa biro kama antie tigona simo tilor kibira kama iluongo ni olympic takawi kanye kama kanisa nitie miluongo ni the finished work at calvary The Finished Work at Calvary Ministry kanye kama entie. Nyasaye mad gwedhi mang'eny kendo Nyasaye mad ting'i malo. Shalom, shalom, shalom.